nyaka otim dong magi nyalo dhi mbele lakini siasa to pod otimore ga tima kantiere wach marach be pod obuwo ko wach to pod wan ka ibro ne kantiere gima rach manyaka wawuoye wan ok wabi pondo ok wan ngoro wabiro wuoyo mondo wach ni mae ndiye gima ibro tim kora paro ni anadama nyiso ogandawa ni kik ji read gik moko mang'eny to bo wabe uru keto siasa e gimora mora wan ne wadhi follow up on the memorandum mane wachiwo kane wantiere ka president obiro and the kato wanyiso president ni is still welcome to the region ko biro e weche mag maendeleo gi for example na nyise ni kodo biro yawo gogo station for the expansion program kodo biro nyatike the irrigation mano wadhi kata mjumbe manyatike ne wacho ni jogo ningo bed compensated there are a few things monego tim ko wacho odo biro mondo obio yawo mondo otim gik man wan welcome mondo wambende wayude matunda moko matese serikali kech wambo chula ngo chulo kasa siasa bro chopo ngato bro wacho ni chiengne makori nya wacho nango to Nyamita manyewa wacho ni ginene cha agoma ugine kama omiyo aparo ni wawe ubedo gi